TV. Chenro mar ariyo moting'o gero laini mar stima maromo kilomita 54 kod tesen mar teko stima oyangi ni dhi muonyo omenda maromo siling bilion 2.9. Maeri oyangi ni duoko chien nengo mar stima mitiyo godo e kuoyo pi e puothe mag oduma e gwenge mag Galana Kulalu. Koloso e limbe mare e gwengego, jatend piny William Ruto nowacho ni puothego eko madongo koro oromo chako tich mar jiwo aguch chiemo. Omedo ni gitiyo e tudruok kod kembe ji giwegi e bero kendo jiwo chenro mag Galana Kulalu ma ka eka maromo 250 ibiro ti godo e kuoyo pi. Hii sehemu mbali na kuzalisha nyama inangojewa duniani kote. Hawa watu wa REREC wananiambia ya kwamba watafikisha stima hapa next year June, ndio stima itafika hapa, waharakishe. Inatoka karibu kilomita 57 kutoka sehemu ile ya Kilifi, lakini nia yetu na tayari tumetoa budget ya kufikisha kuhakikisha kwamba hiyo stima inafika hapa, kwa sababu tunaweka pesa ya serikali. Hii project ni ya muhimu sana, sio kwenu watu wa Tana River na Kilifi. Hii project ni muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Mnajua taifa letu la Kenya limepata aibu ya mambo ya njaa miaka 60 baada ya kuwa taifa huru. Ni aibu kubwa sana kama wananchi wa Kenya wanalala njaa, na tuko na mbinu na tuko na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha. Ndio sababu tuko na hii mradi ambayo inaendelea hapa. Tuko na miradi mingine mingi, tunasaidiana na wakulima kuzalisha chakula.